studio kawuono. Koro Amerika e partner mwa Kenya ka maduong' kabisa e weche mag thieth, kendo contribution mag sirikal mag Amerika gi jogo mag jopiny mag Amerika emosekonyowa kwa watayo weche mag thieth. Kichako gi weche mag thieth mag kute mag HIV, weche mag tuberculosis, weche mag maternal health kata ngima mag joma miyo ma nigi ich, kod mana malaria through CDC and all that. To kata kiwe mano bedi Amerika bende ni koro nogolo nyaka contribution margi, golo nyaka membership margi riwruok mar thieth piny mangima miluongo ni WHO kata World Health Organization. To king'iyo kata mana programs mang'eny madhi e piny kae, contributions mag Amerika is felt everywhere. Ka USAID program mane konyo weche mag ng'iyo jogo manigi tuoche mag kute mag HIV, neno kane USAID ni hagi employees kata osiptende mwatiye kata ka mwatiye koni nitiere tira clinic ma margi ma kata jok mondik kanyo gin ma gichulo mshahara, yedhe mani kanyo gin ma gikelo. Koro kane Donald Trump odonjo moloko pache wechegi, ne nitiere fuok maduong' ahinya mane obedo, lakini sirikal ma Kenya ka be nyaka dwok kamano ni bang' kata fuoro kane obedo tungni nobedo mana matin to stability odonjo. Onge jatuo ma asewinjo ni okoso yudo yedhegi mag HIV, onge jogo mosekoso yudo yedhegi mag TB because government mar Kenya no step up kabisa. Tire ka bedo neno kani PS mamaromo Oluga ne jodhi Amerika gi ker gini motimo ide winjruok mar jo Kenya gi sirikal mar Kenya gi mar Amerika, USA and Kenya deal. Kata kane bed ni nitie jogo mane odhi e court od bura mondo ochungu winjruok ni, lakini winjruok en winjruok maber iye kanyo nitiere kaka ne gibo support directly to the government weche mag thieth mag HIV. This agreement mane okwongo bedo ka Uganda odhi oluwo bang' mano. Koro jok piny kik luor, aparo ni ka weche mag court gi orumo ma that US and Kenya agreement odhi through, to osiepo mosemako gi jo Amerika go bobedo mamedo konyowa. Ilero kanyo makare ahinya Miss Kela. Shonyalo wacho ni gin programs kaka mage mane oyudo pek ahinya